Yes. Ero kamano ahinya. Koro kodiochieng' kono bende warango bedo wuoro makare kata kinde gi mapiny mangima bende koro dhi nyime mana gi dhialo ji mopogore opogore. Iwacho kanyo ni pek poko mi ng'ani madichuo kata poko nyiso oganda gino ma bedo wuoro ni ponono en e kinde ma wantiere sani wanyalo wacho nade pek kata pogruok minyanogi obiro kaluwore gano. Nyathi ma wuoyi e Afrika ka sana owase wich osewilgo ne kana program ma Empowering Girl Child nochakore nyathi ma nyako to nyathi ma wuoyi nowe kendo nyathi ma wuoyi dhi through a lot of issues to onge ng'ama onyalo ywakne. Anyalo paro kata ka wan e school ka japuonj ochwadi to ida imulo kama ochwadi no japuonj nyalo nyisi ni nyathi ma wuoyi nyaka wuoyi nyaka bed ngumu. Koro no mentality ni osedhi mo ohinyo nyathi ma wuoyi kendo iyudo ka kata chieng' joma chuo ok oyangi malich e piny ka kendo iyudo ka kendo wuoyi nigi tich matek. To ka dwa duoko penjo ni mipenjo ing'e ni bedo dichuo kata bedo nyathi ma wuoyi ok yot kendo gima seche moko timore koni gi kocha king'iyo responsibility ma dichuo ema kawo mizigo kata en mokawo maono akeni vision tanya lungu nango gi dholuo ko tero mbele kendo wanyisi dichuo ko fail family fail nikech dichuo e wich ot koro iyudo ka ng'ani fail to fail koro position ma dichuo ka gik ma tinde ketho yani dilute position ma dichuo en ni seche moko wa empower girl child molo wa aso we will gangowa gi boy child. Mar ariyo society expect a lot from the boy child kendo iwinjo ka seche moko ka nitiyo to tich orumo to koro minote ma koro chulo rent omera shida wuoka shida kendo wuoka maduong' sawa koro matene niya society odhi oweyo kata omiyo boy child ting' mapek to ting' ni ok gidhi ginyiso girl child ni to ginyalo biro nango kaka helper nikech ng'ama miyo en helper en jakonye ot ka to mae ma seche moko pok obedo lesson especially in Africa. Yes. En kinde moro ma oganda penjore thuolo ma oganda yudo mondo miyo